waseneno ni pesa ng'eny ka. Pesa ni wayude nang'o? Iloso ne free. Bedie chieng' moro gi Professor Charles Ong'ondo ma KICD. Ugowe kode mbaka. Ibiro winje kaka mbaka no iye mit. Kamochopo weche mag bugegi. En mbaka ma iye mit. Juan beni kode. Kata mana daktari Juan bende ne ni KICD moduogo bedo PS. Jogi biro goni mbaka. Jogi biro goni mbaka mang'eny. So Ministry mar Education ne en mwandu nitie. Okay. Ten mwandu madhano dware. Bende biro yudo kata ni samoro pes capitation ni okete aketo timo ohala kamoro ne osegole to timo ohala kosenyuolo interest ne di teki kene sikunde to interest ka joma dong kode. Koro kanya moyudo ko chak wacho ne jamoko chunye ni amwande. Bas. Tim Saloda. Watch mari mogik. Boss waruku kata morino kal. Ibe ni gi injili. Ibiro wacho ni. Koro malich en ni iloko gi ngima nyithindo. Inyalo lokie gi gik moko ya. Tiloke gi ngima nyithindo. Wani ngene gigi litnwa nikech kaka wasomo, kaka wadongo, to gi feedback be mwayudo kuom jonyuol. Janyuol moro oro na message Victor mana kotiko sami winjo walosene.